Jatend piny Kenya William Ruto nonyiero weche ma iwacho gi kweth maketo piny owacho tesre ni tende ok ni kare kowacho ni nyaka nodonj e telo mar Kenya tije ler kendo ngirore. Kane oloso e kinde mane oloro ayanga tuke mag Magical Kenya Open odhiambo manyoro, Ruto olero ni telo mare oketo maino e bero uchumi, somo, thieth kaachiel gi ohelni. Nomedo wacho ni piny owacho mare dhi nyime gi gero apeyni ma pacho ka, gero chirni, pewe madongo kosingo maneno ni reru mag gach okolo mawuok Naivasha nyaka Malaba bende oger gino biro medo bero uchumi ma pacho ka. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Saa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, oh, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi, I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country.